Selos IBC en gima bende biro chwakore Kenya kanya kwa Ramgajwang karu kwa dwaro mar chik mar piny Kenya. Kwa kamano nya kwa Ramgajwang jatend piny Kenya William Ruto nyocho timo limbe mare counties ma Kaluo. Kawuono olungo limbe mare ka igeno biro chuo bura maduong' mar jotend migao kar jot maduong' mar Kisumu. Limbe mare no nya kwa Ramgajwang nitie kod weche okikore ka josom pap weche mag siasa. Jowacho ni chal gima jatend piny Kenya obiro kod kiro mar berne Uganda Luo ka jomoko to wacho ni nyalo bedo ni en mana siasa migoyo matemo sero Uganda Luo mondo onge lwedo edwache yiero ma higa mar 2027. Kaunti nogo mano ma Kisumu ne ochako chenro mar kambi ma bende biro timo nonro matut weche mag pidho rech kaachiel kod konyo weche mag lupo ma bende achiel kuom mwandu ma ong'ego Uganda Luo. Kaunti ma Siaya ne ochako chenro mopogore weche mag dongruok. Winjo na kaka weche no bedo nyakwa Ramgajwang duol mopogore mag ji mopogore. Wadonje kwan mar jogo moyie kendo witore piny idwa tiyo kod sirikal man gi president ma jopiny oyie go ni neno tieko wach mar ang'owa yiero. Mimi niko hapa kwa sababu rais ni mkazi wa Lang'ata, anaishi Lang'ata, na anytime ukiniona nikienda State House mimi ukuwa nimempelekea basari ya shilingi 5,000 anasomesha nao watoto wake. Tumetangaza tayari kandarasi ya kujenga soko 8 mpya katika Siaya County. Vile mjumbe wenu Elisha amesema, na nimekubali Elisha, ya kwamba tutajenga soko pale Akala. Fish is one of the items that is going to help us sort out the challenge of cost of living by making sure that we have adequate food in the Republic of Kenya. Na ndio sababu hiyo tumekuja hapa katika hii mradi na hapa tumekubaliana na serikali ya Hungary. Hapa tunaweka pesa shilingi bilioni 1 kujenga hii mradi. We are looking forward to supplying not only fish and not only nets, but the know-how, the training to the local youth on how to grow their fingerlings, how to market it, and how to make a living. So this is not only a fish project, it's more like a livelihood project. Mano jatend piny Kenya William Ruto kanyakla kod jakanyo mar mbetre mar piny Hungary ma bende ne omiyo orak mar konyo e chenro mar gedo mar katimo nonro mar kabonyo Kanyagwal nyakwa Ramgajwang. Bende President kawuono nendi igene biro chwange wach mar meli mar MV Ruto ma bende Kenya Shipyard osebedo ka gero e dhowath mano ma Kisumu. Chenro mano chako igni machien kocha e kinde ma ne wan kod jatend piny Kenya ma ne rutaya migosi Uhuru Kenyatta. Bende ka idhi kaunti mano ma Homa Bay no chwange chenro mopogore mag dongruok ka odiochieng' manyoro ne obedo kod romo makende gi jopur mag niang' kanyo wacho ni sirikande biro kawo thuolo makende marucho oko gope duto te malawo na bilion 117 makemi mag sukari mag piny owacho ibando. Bonyo chal ka gima president obiro kod kiro ne Uganda jo Kanyanam doguna luonge ni goodies ne Nyanza kumi chano weche ma jatend piny odhi timo Nyanza ma bondo to kiwacho doge nitie ndara mawuok bondo nyaka Leunda midhi golam ndalo moko an gomera moro matin Chris Mupau Mupau ngi maber Mupau nwadhi do kamoro yo donam kono to wachopo kamoro to ayudo kuma ogoye lam moro manus apani nen mna ukochopo kitamita 100 ndara ma bondo kadhi Leunda no kora pani kachako gi mar bondo no nikech bondo te ithurwa higni mang'eny odhi kawuono saboro higni mang'eny ndara no osebedo ndara ma jopiny yuaga ahinya nikech nitie mwandu mang'eny e dho nam to kendo wach ndara no osemiyo dho nam kanyo pok odongore kaka onego bed ni dongore. Mapani kata mjumbe mara Gideon Ochanda bende ose yuaruok goda ahinya jopiny oseyuaro kode kabisa ni to ndara no ang'o mamone mondo one kaka ndara no dilosi. Tapani koro en gima ber ka waneno ka jatend piny kang' no dhi bondo kendo dhi yawo ayanga gedo mar ndara no bro bedo gima ber
To VOJ kakora doke piny Nyanza mangima to gi gik mane jatend piny owuothogo. Adiera makende ni jatend piny owuotho maber. Ikoni wendo kolimi samoro to gi chunyi temo penjore ni to wuotho gang'o. Olema ka obiro to biro nade. An kaka nene ni jatend piny owuotho maber nikech kwa chako mna gi kaunti ma Kisumu. King'iyo project ma Kabonyo Kanyagwala. Ene project achiel kuom projects mokwongo ka sirikal mar William Ruto olosi moyudo cabinet mamare to en approval mane gikwongo timo ma sirikal mar Kenya no kete $1 billion. Apani ber mondo wawachi nikech na aneno ka jomoko wacho wamed ni josiasa wamoko wacho ni project ma Kabonyo Kanyagwala en mar sirikal ma Hungary. Adiera makende ni nitiere pesa ma sirikal ma Hungary golo to gi sirikal mar Kenya bende nosegolo $1 billion. Mana higa mokalo dwe mar 11 ka Ruto kore kochako sirikal mare ma oketo cabinet ne mokwongo. Mane gima kochiel kuom gik mane gikwongo timo. To bro bedo maber project ni nikech wasego mbaka kae kaka Lake Victoria kwan mar rech matinde luo dok piny. To bende wasego mbaka kae kaka sani rech mang'eny miuso ken miluwe nam to gin mag cage mokete dho nam. So gini bro konya ahinya nikech iwacho ni kodhi maber to karibu nyithi rech 7 million higa ka higa ibro kete Lake Victoria. To kiwe nyithi rech nyithindo mang'eny Kabonyo Kanyagwala ka kiwinjo kaka balozi loso to wacho ni gibro puonjogi ai to gimiyo gi tije. Bro bedo maber nikech tije sani nok. To kiyudo project ma karibu $2 billion no kete gweng nikech Kabonyo Kanyagwala ken town. Ene chunyu gweng. Kiyudo ka project aina no ket kanyo to en project ma bro ndiko ji mang'eny. Ok mna nyithi Nyando kende, ok mna Jokano kende. Ji bro kuonde mopogore to mano bende bro dongo nikech ka koro ng'ato wuok bondo wani dhi tiyo kanyo ka ng'ato wuok Rangwe ni dhi tiyo kanyo nyako manye ot modake. Nyaka ng'omanye kako nyiewo chiemo. Nyaka ng'omanye kamo nyiewe mafuta. So nitiero hedni mang'eny ma bende bro chuogore kanyo to bro timang'o bro dongo kanyo. Kibiro kanyen Siaya to Urenga kumanyo koni gisewinjore gi governor mamara James Agre Bobo Rengo. Nise hospital ma Urenga koro gidwa upgrade. En gima ber moloyo nikech wasewacho ka kendo penj laktar wacho no ka ngima en ang'o en mwandu. Ni thieth ka japiny nyalo yudo thieth machiegni kode ten thieth maber. Nyiso ni seche madokao mang'eny kodhi manyo hospital. Pesa mado tiyo go mang'eny kodhi keto hospital. Koro loko otimo godo gige mamoko. Tibro yudo ka kendo hospital no bende ji mang'eny bro timo ang'o ibro ndikie to bro yudo thieth. Mano mar ariyo. Kanye en game to wacho ni nitiere chichni karibu 8 magi bro gero. Ang'eno se wachi ni gero chiro mago tije MCA tije county government. Tije county government. Kata mna gero hospital. Kata mna gero hospital. Tiwinjo ka jatend piny wacho maber ni gisewinjore gi county government. Ni nitie gima county government golo to gibende gigolo. Pile ng'eni kiwuotho kor gweng tipenjo nang'o miyo gigi okregre to county government jok matiyo koro bro koni ni sirikal ok miwa pesa motimo ang'o moromo mar timo gigi. To king'iyo ripode ma bende nyicha watimo Jojo but osebedo ka tiyo tich maber ng'iyo kaka counties watiyo gi pesa. Tiyudo ka counties wa makaluo pesa mang'eny ma giyudo dhi chulo osara nyiewo mtokni timo workshops matine madonje dongruok. Maka koro national government obiro to koni wabro partner gi county government mondo wager chichni nikech an kanya winjo ni gero chira kala to nyomora motek mokalo. VOJ ing'ena kala ka king'iyo maembe ting'iyo machunga ting'iyo mapera kito lembe mang'eny nyaka kalaka to nikech lak onge chiro kanyo ibro yudo ka gigi ng'eny giuso kanye e dhondara. Ti use dhondara maka gipenjo ng'ato ni to rabolo pesa di to koni ni kama emea ti koni ni an gi 80 kata an gi 70 to nikech odwano gombo us gini obro koni kara kela machal ni koro iuse bei ma in janyiewo ine midwaro ok bei ma ng'ama no kele chiro motimo ang'o dwaro. So ko ger chiro to bro miyo mon makala gi chuo makala mause dhondara gi nafas maber
mar kawo gige to giuso kama ber to giuso kama timo ang'o kuma ginyalo yude maber. So chichni 8 moland ni boger siagi berie malich mokalo. Kibiro Homa Bay, ang'eni ng'ato nye penjo ni to Mufangano ma en island to ring road iloso nang'o. Apani dhano nego ng'e ni kata mana Mufangano ka dhano wuothe, iriembe apiko, iriembe ndiga, gin jo Kenya, gibende gigolo osuru. To samo los ring road e dhoni nini, to bro miyo meli mang'eny nyalo go kanyo, bro miyo yiedhi mang'eny nyalo go kanyo, ok ni yiedhi go kamoro achiel nikech kanyo manitie ndara. Samo los ring road ni to yaw Mufangano, ng'ata nyalo wuok kamoro amora mowuok nam Victoria ka to dhi go kumotimo ang'o kumonyalo gowe nikech koro bedo wuoth bedo machiegni na jo Mufangano. Koro gimoro ni yo island to ni dhi yawe ndara nang'o jogo be manaji, jogo be chulo mno osuru, ndara bende timara ang'o dwarore kuro. King'iyo paya ma Homa Bay nyo yawa as ranyisi to en plan ma idhi tim e payas duto manitiere Lake Victoria. Kindu Bay, Asembo Bay gire ibro losgi nikech ka koro dhi commission MV Uhuru to makoro jolweny nyogero meli maduong' moger Kisumo kane. Ok wadwa ni meli ni kawuok Kisumo to nyamna go Busoba kata Entebbe. Homa Bay waka bendi nyalo koni oyo an gi msigo mang'eny maka kete mtoka kata bro chulo pesa mang'eny. To ka meli okawo nago kata bed mna ni meli ang' ne kawo seche 4 to chopo kodgi ta chulo pesa matin. An gi pesa mapod adongo manyala timo gik moko. Sani neno kata kaka water bus koro nyocha koni wuok Kindu Bay to dhi Kisumo. Ka kori loso paya no maber. Meli wuok Kisumo to donjo Kindu Bay. Nitie gik mang'eny minyalo gor Kindu Bay kadhi Uganda. Meli nyalo kawo kanyo to dhi. So nikech ng'eni kala mana Kindu Bay kanyo gima nong'ere go en weche mag meli kanyo to kod ohala. Yes. Apani kana watindo ne nitie gik mane wawinjo ga ni nitiere nam Lake Victoria luongo ni stima. Yes. To ni neno ka samoro na Asembo Bay nitie stima to kowuok Asembo Bay to dhi Kindu Bay to dhi Homa Bay. You see, so kama ginyalo duogo nyalo miyo wuoth kod ohala ma Lake Victoria wane. Okena ena ni en gima ji dhi lupe to duogo dala. Then kidhi Uriri bende no chak gedo mar osiptal. Ma bende naneno ka osiep na Dr. Fredo Luga wachone model mokaono gin model mane gitiyo godo kane gin NMS. Mano gero osiptende mang'eny Nairobi County ka moyawo momiyo jopiny koro ka in Kibra ka to kinyaki dhi Mbagathi kata Mama Lucy in go osiptal kanyo. So apani magi gik maber, jatend piny nyowuotho maber, to magi gik ma wan kaka oganda nikech wachulo osuru. Okonego wache ni jatend piny timonwa. Wawacho ni pinywa mar Kenya timonwa. Nikech wachulo osuru to jatend piny bende no wacho maber. Ni osuru majite chulo Kenya ka. Omiyo ja Kenya mora kamora ma entiere nyaka yud maendeleo. Erokamano ahinya. Agera bro duogo iri kanyo mondo ng'iso ni to en ang'o mane jatend piny norem ng'iso jo Kenya na melimbe mare no. Fred, en ang'o minyalo kwanyo ni ne oganda luo yudo kokalo kuom limbe mar president kapok wang'eyo gik mane kamoro rem ok wayudo kaka oganda jo Kenya nam? Aparo ni senior osekwano gigi, osekwano thothgi. An gima dwa wacho ni jo oganda luo nyo timo tim maber. Kendo oganda luo nyo obwogo piny mangima. Nikech sani wasebedo mariek ni ikuongi kawo mondi. Ikuongi kawo gimokelni, obed no ng'eny, obed no tin, kise kawo koking'iyo weche mamoko bang'e. Koro mae gima ne jo otimo. Achiel ibiro no ka jo ano wuok karomgi. Ma king'iyo limbe odiochienge mokwongo mar limbe, ko wuok Kabonyo Kanyagwal kamancha na bang'e kod twak gi jopiny mancha no wuoye wach sondoni. Tido ka dhano ncho chot oganda makwar, ma bendido ka jomoko ma joyudie wigi nyo wiri. Ni karo semana bet maber weche oserumo. Koro jo pinywa jowagi nye dwaro gima kerni gima nyo wendo ni godo. Kenda paro ni wach mo wacho ka pile ni jatoko ok ng'ongne ni. Kare jo winje ga maber kabisa. Jo anyo jo bonjo gi jatoko. Koro ngini jatoko kibonjo go kamano to miyo omiya. Ing'eyo ni kata mana kinde mane wan
high school kucho. Ntie jomoko ni jondeko. Eno biro dono chiema deriyo to oginene. Oduono chiema deriyo goda tenkacha kipenjo nyakwar pres kendo to biro nyisi kaka na deal kodgi. Manyengo moro bende ne gimi. Sama ne podane office kanyo. Biro nyisi kaka no deal kodgi. Koro aparo ni jo anyo timo maber tim mar ndeko. Gikaw timiyogi. To kiweyo makende kama kir dhi weche beyo. Nikech kata ndara moluwo no kenda ni bugo. To nyaka nderni molos gi kata gitindo Victor gima nyaka wayiere ni William Ruto koa e loch ok obi ting'o nderni gi odhigo Sugoi. Osiptende migero gi kata gitin ok obi ting'o gi odhigodo Sugoi. Kar gine marech mane igero ni Kabonyo Kanyagwal ok obi ting'o gini odhigo koa e loch. To kata mana ndara mano pamo buga sama no biro ne kosedog gi kuonde mano ai ok biro ka koro joko chako dhi ogolo nderni ka koro matin mo biro no mondi kata obed mana mang'eny te kuongi yie nikech Kenya duong' no nyalo dhi kata mana coast no nyalo dhi kuonde mopogwe mano kapok wang'eyo wach siasa nikech siasa bentie matenore gi gigi kaka ing'eyo ni jatend piny ok en jadolo ne ok odhi lemo kuno en ja siasa lakini maduong' mo kaka joano nindo piny mondo gikuong gikaw gik mobiro gi nikech kata mana jai gi nderni miwinjo kosebet ka chando wagi duto te nyaka ndara manyina no odhio ya usindo gi nderni gi te Sindo ki abuya sori macha ndara ma adier king'iyo tibiro do ka en ndara malach 74 kilometers to sebetie marach kuom thuolo mararie koro ka waweyo siasa nikech ok adwa kwano gik mang'eny kuom sani tibiro yudo ka en dongruok nikech Victor kamandara berie kamora mora mandara berie dongruok bedo mang'eny ng'at madwa dhi hospital kata mana gige mag puodho gi kaka idwa lawgi to kata mana in mane ntiere welo ntiere kuonde moko ma kata kidhi kata mana liel kende to unyalo kawo seche 10 mondo muchopi ka koth ochwe to gi kaka idhiro koro king'iyo piny masani kako kiyudo ka ji dhiro gari okwame ding nderni ting'eno ni nitie kuonde mabesa moro gin anywang' kuonde moko be chalo lop siany en pek kabisa ahinya king'iyo South Nyanza ibiro ka ber mar nderni osebedo maricho kabisa ma kidhi kata mana Suba intiere kuonde midhier to kare ji pod odak kuondegi kare ndara ni kuondegi ma jok moko ka gineno lam ni kende koro samoro ne ng'at mong'iyo gi lam Nairobi ka to ok nyal neno ber mar gini koro an e yo machuok taparo ni William Ruto gi gima ne owuotho godo no mondi amor gi jowa kaka nyo okuongo ka to bende kata mana jok mane nitiere kanyo kiweya nitiere kaka jok kata bende no winjo maber to kata mana kodhi to mana jok ing'eyo ni macha mkutano mar siasa jok ok ji tema nyo biro kanyo manyo biro nikech gidwa neno William Ruto nitie joma bende no wuok ofuku ber to nitie be samo joma no ng'wen nyaka mekgi manyo wach ni temo waje ni jogo no thiedho pap nitie joma no thiedho pap go ber to mak man ni thiedho pap gini thiedho pap gini ing'ene kidhi gode duka kidhi nyiewo makati to ok idhi wacho ni in makati nini we wang'wen nikech ma mothiedh go pap Simon Nyekora boka jiwa ngobro ka oyo matin ka waduogo obro ng'ene to gin gik mage mane jatend piny Kenya ne orem chopo e kinde mane odhi nyime kod limbe mare kaluo kaka wuono kaka sewacho e limbe mare mar odiochienge mar 4 kaka wuon gene obro bedo ka ochuo bura ma jotend migawo e kar jot maduong' mar piny owacho man e boma Kisumu Nyakwar Mgajwang' kodhi bedo cabinet meeting mokwongo ma dhi bedo chair gi president en owuon e county onogo ma Kisumu nyalo paro kanen Sagana no bedo gi cabinet mare kanen kaka Mega no chako bedo go chal ka gima president kodonjo to biro kod style kako timo gige en owuon Nyakwar Mgajwang' kete mana ka ma en chenro mari maka ka onene e Ramogi FM kod Ramogi TV. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani?
Sema. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487 *3# with as low as 10 shillings. Karada. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Ageno ni ano kawiro makeup mangenya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa. Unga nyororo kwa ugali moto geto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama Raha Premium. An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama. Tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit. To yudre kamora mora. Kwa raha familia atiogi Raha Premium. My shirt, a toss of lavender, and a world of freshness. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Abro somo ote manok mag jopiny ka. Victor, wan wadak e boda Muhoroni wasebedo gi koko higni mang'eny. To kaka
Waduoke piny kama jolang'o wacho ni jok ma negowa gin jok ma ogol mabor ma ok gin ema gigowa. Nikech gin ema gikano jogi wanyalo mana wuoyo mana kodgi to waneno kaka wanyalo tieko weche manitiere kindwa kodgi nikech wanyuomore kodgi kendo gik mang'eny riewa. Tulo masondi kelo kod josiasa kendo sirikal ong'eyo wachno maler. Gik ma jogo polis mokel bende biro rito mana orders ma Eli Asaka from Katito. I heard a Kericho senator categorically pronouncing publicly that Sondo is in Kericho County. Wasebedo kwa ng'eyo ni Nyakach area, Sondo is part of Nyakach area, Kisumu County. This is a source of conflict. Ni jowa ma wuok e gwenge ma Kericho believe ni Sondo en margi. Okay. Abdallah mar Katito amor gi chenro maru gima timore Sondo no ok wamorgo kendo wakwayo mondo joma otendore gi weche go onon matut mondo konywa nena wadagi kwe e kindwa kod jolibamba. Erokamano maduong' ahinya. Omoro wacho kanyo ni makaji mamora ahinya gi President William Ruto. Uganda luo koro nyaka koro thegre gi siasa moro mar rakruok cha ma kamoro ok nyal nyago lemo. Amora ahinya kod biro mare moloto ndara mawuok Sindo kidhi nyaka Sori nochak gere to nochako chung kendo. Ka ibiro tieke to jasiasa mora mora kika political mileage kode nikech it was an ongoing program ma sirikal. Okay. Victor mora inyagi kaka J Bonyo gi Fred kelo weche. Gima chanda gi wuoro eni nyaka ne jatend piny Kenya lose wach mar Sondo. Onge ng'ata ma osemaki nyaka kawuono. Wan owewe lwet nono. Mar ariyo, any weche mag border political leaders must refrain from making utterances manyalo moko mach. Gini when national government security administrators emanigi responsibility, it should not be left elwet josiasa. No, not wabro ae gerach. Elvis Odhiambo wacho kamano. Kaka wanene penyna uru ni to ang'o momiyo wach mar border conflict mar Sondo ni en sami wacho wachne to josiasa ema kawo mstari mambele. Dakwe ne polise otim tijgi. To ganda luo bedo gotong e gwenge magawasi, e gwenge mamuro ni kocha, kachiel kod bende Kiboso Kisumu, mogotong Vihiga County, Nandi County kod Kisumu County. Jogi owe walo mang'eny. Kwe e ber budho adori nyaro kumu jawacho ga pile pile. Victor, aparo ni delimitation mibiro tim kod IEBC ni biro kelo konyruok. Weche mag border en very sensitive. Ma josiasa ok onego bed ni koro puso weche karafuok ma ng'oko heo. Piny pod okinyi mos ahinya jokama. Jomoko pod metho. Nonega ywa handbag watin. Erokamano. Ka somo Le Grand Victor Ore, Azimio Media, Ramogi FM, Ramogi TV. Okay. Oluongo ni Azimio Media. William Samuel Ruto tiyo maler. Ker mokwongo lemo Mfangano Island nyaka ne chwe piny. William Samuel Ruto 10 years strong. Okay. Baraka Odhiambo. Kutenga na kutenga. Nitiere projects mane ochagi Uhuru Kenyatta emobiro tieko. Wiji wil piyo ni kata mana shipyard ma nitie Kisumu, Uhuru emano kelo, Uhuru e kiongozi. Mar ariyo, iwacho kanyo ni dho paya ma Kisumu, ma Kidu Bay, ma Homa Bay, ma Mbita, ma Sori, kachiel kod ma Luanda Kotieno, gi Asembo. Gin gik mane ochak chon gi NYS. To ne ochung'. Koro nobody should claim credit. Onego beni koro wagone handshake government erokamano maduong' mokalo. Josiasa mawuok Kaluo ma gin joluo mowar ma ongo lwedo UDA Kaluo owe mor gi wach matimore Sondo. Mokuom gi asebedo kanene Facebook ka koro bolo weche moko manyalo chido chuny oganda jokanyanam. Ponon ni ka gidwaro chia moro mar siasa, onego bed ni gigo siasa moro makelo kwe kind oganda, ok siasa majaro oganda. Okay. Stephen Okech, jatend piny Luo timo ber kuom limo Luo Nyanza.
Jatend piny nochimo maber kuom limo Luo Nyanza. We know for a fact that our region has been lagging behind in terms of development. Therefore, we need to appreciate the move and determination by the president to change the registration, by the changing his administration in terms of Kelo development with Makalo. Change is gradual. It doesn't happen in a moment. Koro jowanyaka beda mos. Dako mor kodo chilo kaka mor kodo wanga. Oh, ntie picha moro mokete Facebook ka. Wendo kolimi mie kar nindo mar welo kikitere kachiena mari. Owete wa oseuso wa josiasa makaluo morengo dhi olo kacha. Doguru chien keyany. Tombo eja Rusinga okang' mane wan godo en rwadhwa ma pod Raila Odinga ema pod rwadhwa nyaka kawuono. John wacho kamane otemore kaendi. Ruto en ng'ama long'o kendo oganda luo koro nyaka som kit siasa ma Ruto koro goyo. Kik waket weche duto e siasa. Oganda luo bende golo osuru kaka mana jo Kenya mamoko. We are equally shareholders in this company called Kenya. Mangato okonego beni koro ngiso wani okelnwa ber mamoro. My only worry and the blatant mention ma William Ruto siko wacho go ni ka kelo ndara to dhi wang'oni. Gini okonego beno puse dhoge. You should refrain from such utterances. Nyinga en Pigi Odhiambo. Wacho kamane ote marikaendi. Weche thoth jomadongo. Victor yiena awuo gi jal ma luongo ne Azimio Media. Nikech gik ma kamagi ng'eny gin gik ma samoro winjo gi to bende gintie to bende e tijwa mar fwambo ni. Okwa mane emitne. Okama bede emitne ni bende samoro bende jopiny kata jok ma winjo achiel oka dwa riwe jopiny te. Nikech wan tijwa wasewacho ne pile mana kaka iwinji wacho ni omuga mani malo ni onego beni samoro bende konye ji iwinja ke Nyasaye ne ok oketi ing'eyo ni ntiere pogruok kadipo ni omuga mamalo ni okonyi to tiende ni ng'utie man gi tich mapek fel ngamochwanyi imiyo ng'uti tich matek. Victor, samoro wuoye weche masondogi to dhano nyoinyore to wawacho adiera mantie nikech wambe wan dhano. To ng'ato chak biro kendo yawo dhoge malach kowacho ni Azimio Media. To wawuoyo gi josiasa tem mawuok kon gi kon. E seche ma wawacho wach manenore ni William Ruto to e jatoko. Tadiri man kende ni ndara mobiro weyo ni okobidok godo. Kata mana manyocha Uhuru ogero. Ndara manyocha ne olosi koya Migori nyaka Kisumu. Ingeni Uhuru onge gi gari moringo godo kanyo pile pile. Be kata matatu onge ge yono. Kata matatu onge goyon. Koro nyaka wangi weche mag development manyalo konyo jopiny to wapogo gi siasa. Emomiyo wachako kacha kwa wacho ni William Ruto wayie ni oken jadolo. Ne okodhi yalo injili kucho. To kopo ni obiro timo gima ber to yudi e political capital. Ok mano to koro mana wachne. Gima duong ni kandaro dong to dong. Rech miloso kacha ka William Ruto nigi ich achiel. Ok do cham rech go tieki. Erukamano. Vioje ng'ato owacho kanyo ni projects ma Ruto yawo Nyanza ni nochak gi Uhuru Kenyatta ni onego wagone handshake erukamano. Kwano kanyo the Piers go to kwanyo kanyo port ma Kisumu. Okoriambo kata dichiel. Ting'e ni e sikul nitie gimipuonjo. Kisomo maber tikoni ni nitiere serikal mar Kenya. To nitie jo serikal mar Kenya. Serikal mar Kenya kato bed mnani in Fredo Gweno ine president. Kato bed mnani en William Ruto president. Kato Uhuru Kenyatta president. To gimotimore otim gi serikal mar Kenya. En gima serikal mar Kenya otimo otimo. Ok bi wach ni Victor manotimo, ok bi wach ni Fred manotimo. Nikech sama Fred president, to Fred nigi nafas mar wacho ni an gik mane Victor timo go kati ok adwa. To dhi otimo gike kende. To nikech nitie serikal mar Kenya, nitie gimiluongo ni goodwill
of the existing office. Mangama nitie kom. Wacho ni project mono chak ni ber. Wadhi kode mbele. Timi e budget. Timi o jok matime. Jal mo wacho ni gigi no chak gi NYS. Owacho adiera. Nikech ndalo handshake nwaneno ka Uhuru Kenyatta notero jo NYS to ne gikonyo e bero payas gi. To gik mane jo NYS timogo ne gin basic. Ma bende ber kabisa. Project masani koro dong mi kisungu luongo ni the heavy lifting. Jo Kenya Ports Authority ema dhi timo ang'o? Ema dhi timo. To gimomiyo president ne timo kamano, nitie gimiluongo ni commissioning. Nitie gimiluongo ni launching. Ka project poko chakore, titimo ne launching. Kata ka project oserumo, titimo ne launching. To nitie gimiluongo ni commissioning. Midhi tidhi chak gedo ayanga. So ng'eny projects mane Ruto timo kagi iluongo ni commissioning. Emo mineno kaka Bonyo Kanyagwal kao excavator tikunyo godolo to keto ni koro gedo timang'owa ochakore. Eko timo ndeche mineno gi. Nikech kata masindo mwawacho ni en ndara ma wachne osewachi kendo contractors moko osegadhie kura. Ma liunda ni bende bondo liunda. Bende ndalo moko higa ndalo handshake contractor moro kanyo no biro mo minyaka ultimatum. Nika kochopo kanyo kochopo chani tarikadi tibiro make no koduogo. To sani koro jatand piny kendo dhi to dhi timo nang'o official commissioning. So sirikal mar Kenya oken individuals, oken Uhuru, oken handshake, oken Kibaki, oken ang'o. Sirikal chalo nyange. Ochalo nyange. Oluorore. Continuity nitiere. Emomiyo ji mang'eny wacho ni Ruto tieko projects mane Uhuru otimo ang'o ochako. Nikech as a president mago ne projects mane president Uhuru ochako. Uhuru bende nitiere mag Kibaki manotimo ang'o manotieko. So sirikal ok ber ni sirikal ni ng'ato biro gi projects mamage. Mamagi go nitie kendi berogi. Don kala mana governors manie tich sani ma odonjo manyien gi. Tieko mana gi mana gedo mana jok moko nosechako. Siaya wadonge stadium amoth karasange manochako. To donge renge madhi tieke. Kidhi Homa Bay. Donge nitie projects mane Kubo chako. To Nyawang'aya dhi tieko. Yes. Kidhi Migori. Nitie projects mane bado serikal ochako. To Pindra dhi tieko. So okong'iso ni ng'ama ni office no. Ochak mage manyien kata owe moko mane jomoko ge ochako nikech en sirikal pesa jopinye matiye. Nikech bedo marach ahinya JB ka ng'adi mana matin. Ni ochak chenro moro gi sirikal mosekete pesa. To ng'ato kodonjo office to koro we okethre aketha kanyo. Moko tieke. Emo mineno ka nitiere example maber mawachoga. Nitiere office sirikal moro oseger Migori higni bura. To poko tieki. Nikech sirikal manochake nochake with good intentions. To mobiro to neno ni onge viability gimomiyo nigere Migori kanyo. Emomiyo negibole. Emomiyo higa mokala paro kadhi rumo nitiere komiti mar bunge manodhi moko ni ooyo. Gini sirikal osekete pesa mang'eny nyaka dhi mbele. Koro pesa nyicho keti kendo bro dhi mbele. So gima jothuru nego understand. To ka emomiyo anakoga ni an josiasa kawinjera godo maber. Nikech josiasa go siasa. Iwinjo ka ng'ato koni ni projects magitimogo mago ne projects mag Uhuru gi Raila manochako. Ting'eni William Ruto has a choice. No nyalo abandon projects go. To dhi otimo moko. Kato we moko timo moko. Kamitere onge. To onge gimibiro time. To nikech en gi goodwill. Kato bed mana ni goodwill ne ni en mar sero mbulu. Nikech president to jasiasa ok dwa tamare. William Ruto kano biro kaluo ong'e maber ni ka en Kisumo project motimo Kabonyo Kanyagwal kochopo 2027 nitie jok mabro pare mabro koni an tich manayudo ni nikech president no kelo project ne wacha kanwoe kodhi Siaya Urenga Bondo wakuma koro dhi yawo ndarani nitie jok mabro koni leunda ka ne kawa seche bura kapok wachope to nyaka ne los ndarani dakika 15 kwa Bondo
yawa Ruto ine kiongozi to chako timo ang'o ochako nuo so nitiere political capital mabende nyako bigo to siasa en competition mar ideas oneno ni ideas manyanza gi ber obio timo ang'o obio chwal gi mondo tiek gi nikech ong'e ni bro yude ombulu moro emomiyo otimogi emomiyo jasiasa kik wach ni otimo gik manoni dako chake manyien. Erokamano Victor kapok ya kanyo wapenj achiel ma duoko neta weyo na japiny ute mag affordable housing mane kiro yawe limbe ne mokwongo mar dhi kodhi Homa Bay jo Homa Bay ong'eyo nito dipo ni jolang'e magero utegi to penjo mogik ka utegi orumo to wabiro neno ka jolue madhi dakie igi koso jolango biro a Eldoret biro dakie utegi atieko. Okay. Mopogore kod limbe mar president ang'eni kawuono tieko limbe mar ayanga binti kude moko ma samoro ne ore ma ok owacho mana mapiyo Victor paro na achiel tenore gi gima nchane wawacho ka wach mar Afcon mabiro Kisumu kendo aparo ni pod en Kisumu to nchane wa advice no kwayo jowa nwa twake wach ne malach ni kaber to Kisumu en achiel kuom bombe mane onego bed ni senior J ne onge ka juma mokalo to kaber to nonego bed ni Kisumu miye thuolo mar bedo gi weche mag Afcon to thuolo ponitie nikech mana kaka jowanche ne lieke to bende wang'eyo ni Kisumu en daga dhula koro ma paro ni en achiel kuom gima bende no nyalo wuoye to kiweyo mano weche thoth Victor to bende government nigi priorities mage nikech ing'eyo ng'eni ok onyal dhi wacho ni magi ma otimre to samoro gino wuon onge budget aparo ni gima duong' ma osebedo nikech nje no we sector mar niang kuom thuolo malach ahinya to neno ka alright ogolo gowi malach ma gowi ma kembe gi osebedo godo kendo ni winjo ko wacho ni wach mar privatization mano nego beni kembe gi ka wikete lwet ji giwegi nyo wacho ni ok dhi timore mak mana ni obiro ng'iyo kaka kembe gi nyalo tayo makare ma wacho ni ok obidugo kendo to chako yudo ka jopur mar niang gi jok matiye kembe mag nienge gi pod ok otimo ang'o pod ok ochul kora paro ni ok onyal timo gik moko te to an kaka nene nchano wacho ka juma mokalo gik manyo biro yawo mang'eny gi thuolo mar higa 2 kata thuolo mar higa 1 wabiro neno ni to lokruok mane mosebetie nikech ing'eyo ni koko chako ike mar 2 wabiro neno ni to ber mane magigi osekelo Victor ber mane magigi osekelo ndernegi bang' higa 1 koso diponi no kelgi to tingo odhungo mana hiro kanyo kosedhungo hiro kaka moko itimo mako wuok ne to tingni ga bochako tingo chako mana tingni ka ema chak dhi Siaya chak bingo hiro kose akanyo to tingo go ni chakitero kama chielo chak dhi bingo hiro kanyo to onge gedo madhi mbele kora paro ni mae en thuolo mwabiro neno bang' higa 1 bang' higa 2 nto gik mano ochako gi ogikanye nekech kuma chielo bende nano kodwa chiwo bende singo mathoth ahinya kaka ing'eyo ni William Ruto en jasingo kabisa kamoro amora modhiye to singo emobolo kamoro amora modhiye to singo emobolo koro wabiro neno ni to singo gi nekech koro to en ndalo machien kache ni winjo ko wacho ni tumetenga koro sani to wabiro neno ni to gik mano otengo gi bang' higa 1 kech koka obet koko chako tich koro malong'o bang' higa 1 gigi ogik kanye kae to wachako wang'iyo ni ere mochielo mwanyalo chako wakwayo to ok inyal yudo gigi te dichiel nikech Kenya bende lach ibiro ng'iyo ni kata siasa masani dhi nyime nitie mutni moko madhi kuonde mamoko ma bende nogoyo ne sirkal ni ombulu kata kaluwore gi pattern mar ombulu giwacho ni ang'o momiyo gin ka president dhi korgi to lemo e mibago ang'o momiyo gin ka president dhi kodgi to emo ywa mana mar lemo to president ka dhi Kaluo to igero ute president ka dhi Kaluo to nderne yawo president ka dhi Kaluo to weche mag niang' gi gope joniang' igine iweyo kora paro ni nyako chak gi kamoro kata mana ng'wech kichako to kata mana keyo kidoyo to ok mana ng'at mokia doyo kata ng'ama nyap ema dwa no dhi gi line 10 dichiel nitie kaka inyalo kuongi ko line 3 iwe mbele kendo ichak iduogi yomo line 2 kae to bang'e ang' ichopo keyo go te ber chopo keyo moloyo dhi chako gi te to onge kaka itieko gi erokamano senior VJ anto kapar ni nitiere gima ne jatend piny orem wacho kata timo
nikech higni pod ng'eny pod odong' gi higni 4 to mana kaka Fred opimo maber nitie kama nyaka chakgo ing'e ni kane jatend piny nitie nolimo oganda Luo kane higani chakore nitie mbekni mane gigo gi jotelo mang'eny wajumbe to gi governors to gi MCAs mane nitie kwayo mane gichiwo tabro wacho ni VOJ ni ng'eny gik ma jatend piny ne dhi timogi kata motimo kawuono magi ne kwayo manowuok e buche mane gibedo godo higani kane chakore dwe mokwongo kane dhi rumo emomiyo ineno kane otimo ang'owa nodok mondo koro ochak gigi ayanga mondo at least japiny bende one ni to singo manoketo dwe mar 1 eri sani koro idhi timo ang'owa gidhi timo kata bed mana ok otimogi gite kaka ne giwinjore nikech ni winjo kok Kisumo ni bende ni weche mag ndara ahinya to Kisumo to gikwong gimiye nafas ochok ang'owa ochok osuru monde mane adiera mar wach nikech wasewacho kendo walando kapile ni sirikal sani onge ang'owa onge pesa so ano kane ahinya to ng'ama pani bende nyalo wacho nwa mathoth gini gin governors magwa makaluo nikech ng'eny projects manochakgi county governments nigiting'ie to national governments bene nigiting mane kar winjruok kar romo mar county government to gi national government emomiyo ni neno ka kendo ang'e ni wadhi lose governors makaluo nowuok oko kabisa mar rwako jatend piny to injo ka kuonde moko gikone ni ka dalani bi donji samora mora midwaro yo mora mora midwa timo ang'owa midwa donjogo nikech magi jo Kenya ni gichulo osuru kidwa kelo maendeleo ne gin kikikwa rusa kamora mora bi mondo ikel ne jogi ang'owa maendeleo ki mondo ikel ne jogi dongruok so apani governors wa ukinyi makawuono ni kama ber ya mokalo nikech nitiere gigo mang'eny ma jopiny kwagi ma jopiny dwa ni gitim to nikech nok mar omenda ok ginyal timo te to koro sirikal mamalo obiro mondo gitigodo kanyakla mondo gigi otim ang'owa otimnegi erokamano mapiyo kapok odhi e wach machielo ng'ato ne ywak kane bedo ni jatend piny Kenya osebedo ka e limbe mare ni ere tiende mondo agerno ndara to wang'o ni koko muketo wagoni ema garo nyaka investors ma ok nyaka keto mwandogi mano to adira makende VOJ ing'e ni ine mani introduce gi thumbe mag Prince Inda walande ne ji ine mani keta na winje gi imi iti somoni Inda wacho ni pesa luoro koko to en gima diera ni kama koko ng'enye ibro yudo ka joket mwandu tamo timo ang'owa temo kwepo ok gidhi inyalo paro ka koro maandamano chuo chieng' Kisumo odiechieng' moro achiel donge Professor Governor Peter Nyang' Nyong'o nogolo oboke moko ni oyo maandamano koro dhi otimore kanye Nairobi nikech kuma entie kaka jatelo kuma entie kaka governor kaka CEO ma Kisumu County noneno nok mar joket mwandu ma samoro nogogodo mbaka to kama maandamano otimore to jogo kone ni oyo governor koro bro bedo matek so adira makende VOJ en ni kata bed mna ni maandamano chiko yie ni ng'ato ka ng'ato nego tim maandamano ka nitie gimok more to chik bende otamore ni maandamano ok onego bed mar ketho gik moko lamni ineno VOJ kikete mach miwang'o nikech jothurwa to kata ok jothurwa kata mna Nairobi ka wanene kata mna Kikuyu ni wanene ka ji andamana to japinyo hero dhi timo ang'owa wang'o ndara samori wang'o ndara kiwacho ni mondo kik ji kal ka e mondo duondi owinji nikech sami wang'o ndara no ma ji ok move tidwa ni duondi otim ang'owa owinji to nitiere asara mikele ndara ka nikech osuru ni ema pod bro timo ang'owa bro timo repair koro samori chalo ng'ama nie ode to kaka koro example ni to rach tagno watiga kineno opira to team mi support kaka jomaniu ndaro mose kalo giusebedo kiloya ahinya to ni koro gwe TV ne ma 75 inch 4K Ultra HD cha nikech no lo maniu kata magwayo loyo nikech otemo ng'iso ni yo wang' ahinya
asara mar dhi manyo TV gi nyiewo TV manyien pod en ang'owa mare. So sami wang'o ndara no, asara pod en mari nikech en osuru ni ema sirikal bro telo malo mondo giyud pesa mang'eny giduog gitim godo repair. So apani gimanye William Ruto temo timo en ni jothurwa kata kaponu ng'anyo to kik wakethie mwandu ahinya to magang'owa mag sirikal. Victor, mago mwandu. Koma chielo mondo mi apim sembe gi nyamin. Kiki wache tuora waluorore ng'amo wago mabor. Kuno kadoge baba. Kiki doge. Ng'ani wach mar governor ni. Kaka jibino kele nyoro na dhier kawuotho Isili kocha. To riache mokari olunga ni governor tadien to riache nyoma kodoga bas in wasemikom konti mokoro winji dholuo weche gi be ok ginem. Koro kaduogo Victor kamanyo owuoye wach mondo mi kik wang' ndara ni. Aparo ni kanyo bende no dwa dhi ahinya. Kanyo manyalo pogora gi gi senior no dwa dhi ahinya nikech mondi ji ok chiw ga chiwa to dhi wang'o ndara. Embe nyako ng'e ni tang'o mamiyo kisani makoro dhano lingni. Jogi ok lokre jonek ni to mit gidhi gi muoch gi wang'o ndara. Ang'o makelo wang'o ndara ni? Koro gik makelo ndara wang'o ni, apani gine gik monego bed ni iloso Bomas kocha. Koda Bomas biro loso gi koda biro ok bi loso gi mano to twak mar odiochieng' machielo. Mak mana ni ntiere gik mamiyo mchan waneno kata mana France kanyo cha ng'anyo ne nitiere gik moko nyo kethore. Adira mantiere ok nwa nyayo ketho gik moko. Lakini samoro kabul ok winji kigo bul to nyawa ok winji bul inyalo tiyo gi dok machielo mondo mi nyawa otimang'o mondo mi nyawa odhi winj wach. Koro aparo ni nitiere gik mamiyo ng'anyo gi biro. Achiel kuom gi gin telo maricho. Achiel kuom mar ariyo gin weche mag ombulu. Nyako ng'i en kaka koro ng'ama nie ker. Sani wawuoye weche mag reconstituting IEBC kaka nyalo bedo gi commissioners. Nyako ng'i ni gima nyocha no okaw gi thuon giteko mare ma iyudo ka duond bura achiel nyocha ne kawo kendo gidwa ni giket commissioners mag IEBC ka waluo rudino to pod ndara ibi mana wang'. Koro nyaka wang'i ni to gik mani dhi losgi ere kaka inyalo losgi yo makare nikech samoro bende ng'anyo kiluwa luwa ndara idhi ichalo mana ng'ama dhi wuoth. Gima biro miyo jo media kelo gi neno gi pogore. Koro pogruok kinde jang'anyo gi ng'ama dhi wuoth. Koro wang'o ndara ber. Ok awach ni ber, in kiki ket wache dhoga jatelo. Koro itemo iwacho ni wang'o ndara ok ber. Gima temo wach wang'o ndara ok ber. Ok wanyal ketho gik ma wan godo. Lakini gima nyako kuongo ng'e ni to ang'o mamiyo ji dhi e ng'anyo. Kwa nyalo thiedho gik ma dhi e ng'anyo gi, wabedo gi telo makare. Sani ngima ni malo, weche mag mauta gi gik mamoko gi medo dhi malo. Magi gin gik mamiyo ji dhi e ng'anyo. Koro kwa ng'iyo gik mamiyo ji dhi e ng'anyo gi mabende apana achiel kuom gik ma kata wuon for the first time no yie William no wacho na dier pek mar ngima ni malo. Koro kwa ng'iyo gigo to wang'iyo tiloso gi giyo mar emomiyo twak mineno Bomas kacha bende kelo liet ji maparo ni mano to koro erokamano nyakwana mgajwang' limbe mar jatend piny Kenya nyakalondo mar Ramogi gi Ramogi TV biro keti wi koki e rumb limbe mar jatend piny Kenya odiochieng' mano ma kawuono e gwenge ma Kaluo. Mopogore kod mano nyakwana mgajwang' en mbaka mosebedo ka gore